Ya joka na makwa kendo biwuro e channel na milongo ni Luo Show. Luo Show akelo ni gik moko maliet, gik moko mamit makelo kae ne kendo ang'eyo mondo opogore. Kama da kethi akon mondo ng'onna, kama da wach maber akon mondo wadhi mbele. Joka nam gima kwa kamora mora mti akon mondo like my video na share my video na subscribe my channel na. Joka nam akwa joluo duto kamora mora mti akwa mondo yer channel na milongo ni Luo Show TV. Gima kelo ni kae kawuono madangise ukae. Mai lungo nango openjo kae the Luo dictionary wacho ni yam. What do you call water fountain in dholuo? Wanolunga ni Ford. Mawalungo ni Ford. Nying mora mora kangi wanolunga ni Ford kanga joluo ma joyoma. Joluo ma josiaya. Joluo yoma kukiri. Wanolunga ni Ford. Josako wagusu lunga ni Ford. Unulunga nango joluo moko. Joluma maya Oma Bay, Kisumu, maya Kamora Mora, maya Ethiopia, maya Congo, maya Tanzania, maya Sudan, maya Southern Sudan. Ulungu nango water weeds. Wanalunga ni Ford. Unakeka ka ulunga, wacha ni kaka ulungi. Wanalunga ni Ford. Obiro ga mang'eny sana. Dho wat gibiro mang'eny sana na gibiro mang'eny kama nichelega gi yamo. Wanalunga ni Ford. Wanami nyinge mar Ford nikech Ford no en mane Ford mochakore kama ne obire no ekwane Ford Kenya ochakore. Komi waulunga ni Ford. Chama mar Ford Kenya no chakore wakano kama no chakore no emane gino biro kayo. To gini be nigi history ne ng'ato mono kele nitie ng'ama no kele namka na winjo ni chon nionge Ford ni no kela kayo.